Kenya Alliance kanyo mabe nogoyo tache pacho ka kochakre kod ma Nairobi. Wadwa tude gi jofwambo moro mabende ogo tache kuonde mopogore opogore ma pacho ka. Ginyiswa ni odhiambo ma kawuono nyaka e sechegi osebedo nang'o kotenre kod ng'anyo ma kamano. Achiel kachiel nyakwar Mgajwang' wachako gi kaunti ma Nairobi kama watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa Walter Nyambaga ma bende koro otieno ma kawuono pod ogoyo mana tache e boma ma Nairobi. Onyiswa ni tang'a dhi mbele tang'a gidhi mbele ahinya kotenre kod ng'anyo mar Azimio ma bende nwaseneno odiochieng' ma kawuono. Walter. Lydia, oru piny maru kendo oru mathoth. Jomoko nyalo wacho ni kokwane to kata mana yie rombo seche moko nyalo bedo ni pot. Piny maru kod mare oru kod ng'anyo. Boma Nairobi nyaka chop sechegi kapo ni ba wang'i tibiro neno ka jok ma pod chiedho gi sechegi chiedho geche pilore ka kod kacha. Adier ma kar kende ni chal ka gima nyando duogi e wang'e. Omiyo jowuoth nyalo bedo kod wuoth malong'o. Kuonde moko machalo kaka alwora mar dho wa, alwora no mar kar jot mar jatend piny apaya ma Dennis Pritt mwatudo Yaya Center, Dagoretti to kod alwora mage. Ahinya to machiegni gi kama jatend piny dakie kaachiel kod boma maduong' ma Nairobi. Nyaka chop seche gendi moko kuom chenro koro duogo kare dier boma mano ma Nairobi kaendi ka moko kuom jogo mane nie ng'anyo bende pod chiedho mos mos kadok pacho. Moko bende idho nyamburko, manyiso ni nyamburko ringo kendo ng'ato nyalo chopo kama odhiye mapile. Mochako timore odhiambo masani endi en ni moko kuom jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane ondhi kod obila osewe thuolo. Dakika mokalo wago mbaka kod jatend kweth manok e od bura e yor ong'we yamo monyisowa gi chir ni owe thuolo kod rambun maromo 50,000 kendo chikgi ni mondo gichopie doho chieng' tich ang'wen ma ok olewo. Ma timore kinde ma jotelo mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano omak gi godo mokelo kanyakla Seneta ma Kilifi Stephen Mazayo kanyakla kod jaod bura ma Kilifi South mong'ere kaka Ken bende ne orikore oyudore e kinde nogo mane imako oganda mane ng'anyo endo. Dier boma nogo chenro ne ok obedo makare kaka nichano kendo kata mana ohala noyudo ng'ol ka bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua olieko ni lal moyud odiochieng' ma kawuono kipimo gi weche mag omenda ma pacho ka e yor ohala nyalo romo bilion 2. Ok wang'eyo ni to ng'wech maked kod mani nyalo we piny Kenya kanye go okang' e yor dongruok. Mak mana ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod jodak ma Nairobi to ni kod gino miwacho ni gibiro timo ng'anyo maked kod mani endi ka odhi nyime. Kendo gibiro yudo thuolo mar chwalo dwaro margi chieng' wuok tich ka wuok tich. Mak mana ni kit ng'anyo maked kod mani to noweyo ka kuonde moko machalo kaka kar dak ma Kibra, Mathare, kanyakla kod mago ma oluoro boma ma Nairobi mokelo kanyakla kata mana kuonde machalo kaka Isili kaachiel kod Kamkunji ohala ne bet koyudo ng'ol. Magi kuonde mana Azimio la Umoja One Kenya Alliance oluorore. Motelo ne mae okinyi Lydia, jatend ogayo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne orekodine magawa mar Serena e kama nogombo ni mondo olose kod ute mag fwambo. Mak mana ni ne ok obedo mayot kaluwore kit kaka arita kwe ne chalo to kod miye thuolo mar loso. Apaya ma Dennis Pritt kae matudo magawa nogo mar Serena kanyakla kod dier boma. Gie seche gendi wuoth ni kare kendo chal ka gima kwe moro nyalo betie. Marach moro moseneno gi sechegi to pod onge. Kachiel kachiel nyaka e studios Lydia, ka in kod penjo inyalo lieko. Adieri ma kar kende ni kwe duogo e dier boma mondo mi ohala odhi nyime. Mak mana ni ng'anyo maket kod mani to gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga oluongo chieng' wuok tich ka wuok tich juma ka juma. Oru maru kod weche mopogore opogore. Oru Walter Nyambaga, kapok aweyi idhi nyiswa ni to arita chal nade? No aneno ka kata yo kama intiere no ne nitie kaka no ogeng' apaya no. Obila timo ang'o? Pod gin kanyo kosa gisedhi nindo gin bende giseol? To kata yore mag wuoth chal nade? Be oganda nigi thuolo ma bende pod ginyalo wuothe apaya ma kamago? Lydia, iwacho kare. Chal mar arita kwe nyaka chop seche gede mana obila mantiere gino ma kisungu luongo ni night vigil. Tiende ni ging'iyo ni to gin jonjore mage man kod timbe moko mag machieglo mar rongo oganda Kata goyo ne gimiluongo ni nyongolo gi dho boma. Mak mana ni gi seche gi tarita chal ka gima koro ni kare, nikech waseneno ko obila go tiklo ka kod kacha, kendo ging'iyo ni to gin jomage ma dwa ni mondo oroch ratich oganda mamoko. Jogo mane nitiere ng'anyo mane oriko wuotho kod ogai mar Azimio la Umoja kweth go endo, nitiere jodak mawuok e gwenge mag Kawangware, nitie moko mawuok e gwenge mag Lang'ata, moko mag Kibra, Mathare owuon, kaachiel kod tunge Nairobi duto. Ne ok giyudo thuolo mar idho gari, omiyo ka dakika mokalo chien kane wabayo wang'wa to waneno ka koro gichiedho kendo gidok. Japicha mara biro goni mana picha matin, ibiro yudo ka moko bende gi sechegi koka kwano achiel ndeme ndeme, iluongo ni route 11, kata ginyono mos mondo mi gichopi. Mak mana ni wageno ni onge marach kata rochruok mar arita kwe manyalo bet, nikech kata mana jo anduro pikipiki bende kwanyo abiria kendo chopo kuonde ma gichopie, manyiso ni arita ni kare. Lydia, to bed king'eyo ni apaya ma wantiere en Dennis Pritt matudo kar jot mar jatend piny e kanyono mane arita oriedie malich mokalo nyaka chop sechegi. Ineno ka mago moko kuom geche mag apisas mag arita kwe ma osebedo ka chwalo arita e alwora mar kar jot mar jatend piny kaendi, manyiso ni kwe ni kare. Kendo bende ok waseneno ka kite manoketi e apaya mane nyalo geng'o nyamburko ndonyo ng'wech e ng'we airititi kata mana mamol moos kitego e kinde mane wago otiklo ka kod kacha, ok waseyudo ka kitego chal ka gima obila osegologi oko. Erokamano. Lydia. Erokamano ahinya, Walter Nyambaga, kuom ripot ma kamano kendo kuom menyonwa kaunti ma Nairobi kaka chalo ahinya kotenore gi ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyakora Mogajwang', koro ateri kendo achiel kachiel nyaka e kaunti ma